wuoyo gi nyako yo makare kod rito ng'ama miyo mane mwaberie mane mong'ewago. Mar ariyo giwacho ni pachwa liw, taparo wach ma paro maliwno to nitie kaka yo mane wachieme chon kod kaka kamano waaye osebedo ka konyowa. Koro wan gi paro ma jomariek. To mar ariyo wang'eyo sero nyiri, lakini ok wang'eyo wuoyo gi joma moko ka koro chopo kama wadwaro gino manego bed ni konyowa. Kanyo ok wang'eyo kisera mar kelo dhano, kisera mar kelo mwandu, kisera mar tudruok gi joma moko mondo walos gino manyalo konyowa wegi. Waber mana ka watudre gi joma moko mondo wakonygi. Ka en gimoro kaka project ondiki kamoro, inyalo dhi tiyo maber kabisa ka in piny moro ma opogore gi piny luo. Kanyo inyiso ber mari, inyiso rieko mari, inyiso kaka ng'ama ong'eyo tich, kaka ng'ama winjo wach. Lakini mondo itim gima chal kamano kochopo kama koro nego bed ni dhi time gogandawa, kanyo to kwaberie. Omiyo ging'eyowa kaka jogo ma ok ohero gima dhi nogandawa. Gikawo ni kochopo kar loso mar ng'ato to waberie nikech wadwa hudhore. Kendo ji mathoth bende wachoga ni kikawo nagi, nyaro nagi kata wuodo nagi, imiyo lemo mondo mi otini tich moro, to tiyo tich malong'o kendo maliw kendo maler. Nito ka koro chopo marwa to tamowa. Chandruogni en nikech ang'o daktari? Chandruogni wanyalo ng'iye yore, awachni yore ariyo. Yo mokwongo en ni ng'ama jaluo king'iyo historia mare, sigana mar jaluo, king'iye yo manene awachni Ramogi nobirogo piny mar nam lolwe, ineno ka en ng'at manene temo timo gik moko ka ng'at achiel. Historia mare en mar ng'ama as an explorer, ng'ama di temo fwenyo kama gimoro nitie maber, to time kaka ng'at achiel. Omiyo gima chandowa kabisa en ka nitie gimo madwaro mondo anyis berna, to kanyo watemo matek kabisa mondo wanyis ber kaka ng'at achiel. Lakini kamochopo kama koro nego bed ni wariwore, wariwo paro, watudo paro, wanywako mondo watim gimo makonyowa, kanyo to kendo tungni bede mang'eny, wuoyo bedo mang'eny, to loso gimoro manyalo konyowa bedo matin. Omiyo mane achiel kuom gima chandowa. Ji te koro ng'eyo. Ji te koro ng'eyo. Koro mondo ubed gi ng'ano munyalo luongo ni champion manyalo nyisou kama udhiye. Kila ng'ato ni kae is a visioner. Ino anga koro kama betie kila ng'ato dwan mondo gol pache, to pache ne modwan mondo ti. To kwa bed piny mbo wang'i wachin to e kindwa kae ng'ano mariek manyalo tayonwa gini. To waduto wapondi boye, to wamiye mna paro mondo wanywak paro kanachiel mondo gimodwa timo no mondo timang'o odhi mbele. Wakete ni mondo kila ng'ato koro no nyis ber mare, kila ng'ato laro telo, kila ng'ato laro ni mondo nyisre kaka eni mong'eyo. To kwangi matutin to an katiyo ng'ano maber moloya gini mondo akonyra gi ng'ano mondo akwalos gimoro kanyakla mondo atim gimo manyalo konyowa duto. Mano e gimo osebedo ka chandowa. Daktari, iwacho ni ok wayiere kaka oganda. Kochopo korka gima oko to waikore mar riwo kendo wasiro kendo watimo, to ka koro chopo maturwa maiwa to koro ok wayiere kata matin. To daktari, en hayo marach ni gimiwacho no waneno kata mana sani, nikech sama wuoye kodini kata doko ni chenro ni ok wathoro gomba kamar siasa, wuod oganda ni oko kendo en e lweny mar manyo piny. To king'iyo katoke gwenge mopogore opogore, ten lweny matamre gi nono ka ji laro kombe mamoko matindo tindo. Ere kaka wanyalo loko dhochni, nikech gini hinyowa. Ohinyowa kata mane riwruoge mag saga, ohinyowa kata mane dongruok marwa kaka oganda, ohinyowa kata mane mier. Iyudo ka tin mar mier makaluo ma ji nyalo riwo para achiel mabed gi dongruok. Ok ang'eyo kamoro ibiro pimo ne nyikwa Ramogi Ajwang' kaka nutimo Magoya ma ubedo gi masin mathedho mar sitima mutiyogo e gweng', gima gwenge mathoth pok otimo kaluo. Gini hinyowa. Ere kaka wanyalo tieko midhiero ni? Aparo ni gima okwongo ing'e ni Charles, seche moko kwa ng'iyo to mokwongo
kwang'iyo historia marwa yo ma odoko ka lemo kanisa lemo inwang'o ka samanene jogo mane yalo injili nodonjo piny luo kakao kanisa kaka achiel ma Catholic nwan gi missionaries tiel adek manobiri Kenya ka nwan kod Holy Ghost Fathers ne wan kod Consolata missionaries to ne wan gi the Mill Hill Brothers, Mill Hill Missionaries. Hill Missionaries. Jogi tene gin jo Catholic. Jogi tene gin missionaries ma Catholic. Mill Hill manobiro piny luo. Gima ne giketo mbele ne en ng'ato puonjere katika isim. To katika isim ne manoket mbele. Jogo mane gin Consolata missionaries no puonjo ji kaka onego gibed jogo ma gikisungu wacho na wholesome person. Ibed ng'ano mong'eyo Nyasaye, ibed ng'ano mong'eyo kaka rito oganda ne, ibed ng'ano mong'eyo kaka rito alwora kama odake. Omiyo ne gikelo skunde to ne gipuonjo jogo bende tije ma ginego bende gitimo makelo ne gi yuto. To mondo ne gibed gi yuto ni ne ginwang'o ni nitie gik mane ginyal timo kitimo kendi. Omiyo nitie projects manochakre e pinyno mane chuno nyaka gibed gimo kaka cooperative. Mondo ka gini cooperative to gidhi timang'o gidhi donji market. To inwang'o ka gini kaka kanisa ma PCAE telo oken ma priest, oken ma jadolo. Telo en mar jodongo. Omiyo ne gichako ka gipuonjore ni gik moko itimo kaluwore gi jodongo kobet piny to ji winjore to e kind jodongo ni nitie ng'ano matayo gi manyiso gi yo kama gidhiye. Omiyo ngimagi ikiroho ne gichako ka gibedo gi gik ma gitimo kaka oganda kendo ka gichako gidoki koko ohala gik manopuonj gibedo chako keto gi kana achiel. Wan korwa kane oseketi katika ism tidhi nwang'o titeri school wachako bedo jogo ma are individually based, jo ma are individually focused. Magi midwa timo go oganda ok ne ine kech kita mna environment kama ni waponie wach mar oganda ne onge ne mna gimoro nang'o isomo mondo idhi kucha kiduogo tini mibed jatelo e gweng'u ine kaka ikonyo ji. Ok ne isomo mondo usom ji mang'eny mondo ubi mondo uti kana achiel mondo uting'ere uduto. Omiyo gino ok nobedo oganda wa to mane mosebedo ka miyowa ok wasebedo jogo mobedo cultured gimiluongo ni community of purpose. Koro mano emomiyo king'iyo kati wacho ni en wach siasa, king'iyo sani jo siasa ka benuan jok ma tiyo gik moko kaka oganda sama koro nyoro wadhi lweny ma koro igo sani ni nyoro nego benua duoko lweny ma idala piny to wairiwore kana achiel to wacho ni koro lweny omako wa malo koni wadwa sir ng'ano madhi gore oko kucho to piny kae wawe keto lweny mang'eny piny ka. Koro king'iyo sani sama biro kago kwan wacho ni ka jok miluongo ni independent gite wach kita at level ma MCA gidhi tiyo pesa katin milion achiel milion ariyo. Milion ariyo ni ka nyoro gi wachi ni wayie wabet piny ayie bedi achiel mar jogo madhi go lweny ma oko kucho. Milion achiel kuom MCS 100 makoro gidhi kela ke gwenka nyoro do konyo atimo kisera ma ywa joma oko kucho. To kina koro wathungo jok monego beni gore malo koni, wathungo jok monego beni kelo rieko koni, waduto jok monego beni wan malo koni, waduto wadoki gweng, wadhi laro gima ni piny, to aweyo lweny man malo koni. Nikech ok wang'eyo ni gini igorok, tiriurok yaka dunwang'e. To obedo evident sani jok madwach ni jok mabeyo manigo pesa, duto ni gwengore. To ng'ano monego beni wasiro koni, koro jok masire, onjo beni foundation moro, yema chasire kucho. Wasewinje kata ko gando obet piny wacho ni wago uru kwan wane ane ka dwa tim solro wane ane ka dwa tim gimo mad kony jatendwa makoro ni lweny mondo wane kwa sire wane ka kwa konye wasetime mano ok watim mano nikech ang'o kech pachwa ok ni timo gimoro kaka oganda ma oriwo kana achiel mondo wadhi wamak gimo nego bed wamako cha kwasekele kure kwa yange kwa wacho ni to ng'ano manwang'o lemo mane mano e problem. Daktari oking'eni ji mang'eny mos kuom ng'adi ji mang'eny bro wacho ni gimomiyo pogruok ma kamano nitie en nikech kamoro jopiny neno ni dwachgi ok chop kare koro gin ma gijiwo jomamoko gini achung'a wan kodi. Nyalo bedo ni japiny ni ema pok oyudo
tiegruok malong'o kaka iwacho ni mise manoketi mar puonjruok ne en man dhi som mondo iduog itim ne jothuru, noko wach ni dhi som dhu som ji mang'eny mondo uduog ukony jothuru. Nyalo bedo ni japinye maonge puonj makare? Emomiyo awacho ni culturing, the way mwabedo cultured, the way mwapon go, kechero hapa ber nani Luo, nani piny Lang'o, ta Nairobi, adaki Ukambani. Kata mana kinde manyoro koro dhano chako wach mar loso wach mar ombulu ma higa ma 2022. E kinde ma 2021, 2019, 2020, jogo mwalemogo ma ai piny mar jolang'o ne giromo Jumapili ka Jumapili. Kwa ai kanisa to gidhi romo gi jatendgi, gidhi chiwo paro, gino oganda achiel. Giwacho ni to gini wachak lose nadi maka chop higa ma 2022 to waseloro yore duto, waseketo jogo monego bed watiyogo mondo wamaki gi chon. Mano gima ne gichako chon. To ne gitimo kaka oganda ma kila ng'ato golo paro. Jogo mane riek te matiyo tije madongo, bang' kanisa giwe monde gidok udi, gin gichomo kure, gichomo kare ni gidhi go mbaka. Jogo manoso walemo go gin ka giwuok to giwacho na ntiemo na meeting mo mwadhie matin. To kanye mane gitieko lose plande gi, to kanye ma gilose wechegi, makata sa mwauwe ni pinjegi ka nitie shida, giumo kila kitu nikech ging'eyo ni lweny magigo en lweny madhi konyogi. Wanto kine ka wan wasiko mnago koko, kod wacho weche ma konyi ji, to kwa pango, kwa chan nikech ang'o, waongo kod culture mar bedo ga kanachiel kod pango gimoro mondo konywa. Wan joma ohero go mbaka. Nyalo bedo ni waseleo. Okwaleo. Nitie wanyalo loko chandruoge. Okwaleo nikech ng'wech. Ing'e Nyasaye wacho ni ng'wech ok ochuno ni kikuongo tinimidhi yombo. Nyasaye omiwa thuolono mana ka wabolore, bua yien to en ang'o monego bed watimo. Dwaduok koko ma e gweng' piny mondo wawe thuolo ni jogo mariek mondo owe kawo seche mang'eny ka gidhi go lweny man piny kucho, to giduoge lweny mamalo koni. Nikech kaka sani kwa ng'iyo gimwa laro piny kacha en ang'o? King'iyo pesa mabiri county for instance, ng'enyne atamaro 80-90 dhi gimiluongo ni recurrent expenditure. Mano pesa michula ji, pesa ma msara kila kitu. Pesa modong ma development en gimo pesa matin. Kaka wach kaka Siaya en gimo 1.5 billion. Pesa no kose poge ni wards te, governor dhi dong gimo 500 million, ama dhi dong gimo 200 million, 300 million. Omiyo kanyo kema nitie pesa ni malo ka. To kama pesa nitie ni emidware jok ma ko nyalo mako gini, koro kani monego benwa go mbaka gini kopo wanwange. To wang'eyo ni nitie pesa mokani mopondo. Minyalo ga nwang' kaka nwang'e, tikele mwalo kocha mondo konywe yo manyalo konywa marang'o yore mag dongruok. Koro kik benwa bro ka kwecho mondo aka miwa. Wabed jogo makoro nyalo bed nang'o wani mwachano kaka onego bed pesa no wuotho. To kinde ka sani wadich gi pesa matin cha, obiyo jowa mariek te, joma nigo mwandu te, odok larang'o, dhi laro pesa matin mosemiwa. Mama chen chach, ichal nga modhi larang'o, modhi laro chak mowen nyathi ot. Yemi dhi laro, ka lodhi oko mondi dhi dwar mondi nwang' gima duong' mondi keli ot. Mane shida mawango. To koro yie ng'ama japiny, nikech ing'e ni japiny ema neno chandruok, japiny ema dwaro dongruok piny kucho, to wacho ni kata mana malo mabiro piny ni onego ayud ng'ama kare mondo rit nago, nono to dhi lal, chalre to romre. Mano mwacho ni luwore kaka wasebedo kwa pon. Mokwongo ka wawacho adier, pesa mar county ka japiny ong'eyo gimonego bed ni timo gi pesa no, nitie gimiluongo ni public participation. Aina ka gweng'wa kacha kani penyo gini udhi timo ang'o, higa ni omiu $2 million, giwacho ni giloso ndara ka, moko dwaro cho, moko dwaro mondo gerni gi hospital, moko dwaro ECD. Jomage mane yiero ga mago? Jomane yiero mago ne gin jopiny. Omiyo jopiny onego ng'e nang'o gimonego bed ni gipuonjo jopiny maduong' sani en pesa ma county ni lwetgi. Omiyo onego giket teko mondo giwach nang'o, ng'amiluongo ni MCA, ayiero MCA madhi rito pesa mani county. Mamane ng'ama japiny onego bed gani ng'iyo nang'o, kochopo ka MCA ka, onego ayier ng'ano mak dhi loko ohala gi pesa mabiri gweng'. Ok dhi loko ohala gi pesa mikeyo gweng'.
odhi tiyo matek mondo pesa monego bed ni biro rewardwa oti gigo mabeyo. Mar ariyo odhi puonjowa gigo monego bed ni watimo makelo dongruok. Ogik mitimo mondo nen notim gimoro. Unyalo gero gimoro kaka hospital, ne okelo hospital machiegni. To uongo gi daktari, uongo gi facilities. Mano en ot, mano ok konyu. Onego bed ni uketo pesa mondo utiek umed gero, umed siro osiptande mano oseger mondo bed facilities gi jotich maber. To uchak ng'iyo ni ang'o madwa tim madikonywa mondo wachak loso pesa, wachak bedo gomenda mondo donjo fuko mag ji mondo jodag maber. To ka paro no onge, mano makosa ma jotelo mag MCA monego puonji nang'o yore mage monego watigo go peswa mabiro. Wang'eyo ni wan gigni 5. Peswa mabiro ni en yore mage monego watigo mondo wasir gigo moseger, to mondo wachak gigo mabiro kelo dongruok e ngima mar dhano kod dongruok e piny kama wadake. Mano e gima onego bed ni wawuoye, nikech pesa no ni lwet jagweng', en lwet dhano. To MCA konwang'o ni governor ok ti maber, MCAs gwe monego bed ni timo nade? Ema impeach governor, kinde ma gitimo oversight i pesa mabiro ang'o i counties. Omiyo kwa yiero MCAs maricho, to waywak ni governor chamo pesa. Ng'ama onego bed ni wakwongo ywak ni en ang'o? MCA ok itiyo tiji. NMCA. Daktari, iwacho kacha ni ogendni mamoko kigogo mbaka osiepeni jok manusomo go to giwacho ni jaluo to pache liundi. Kendo jaluo kochopo kar timo mar ng'ato to ng'eyo ndi. To ang'o madwa tim mondo wapuonjre kisera kaka oganda luo mwanyalo mbolo go joma moko mondo mi osir dwachwa? Kar ba wach ni neno ka wuodo yedhinyo ong'unyo to thoth ji ne ba mana wach ni bo dhi onge gima okonyo wago. Mane kisera kaka wanyalo, jogi wacho ni wanyalo timo kisera e yo mane? Mane mo wacho ni wakia kisera. To waparo ni kisera mar ng'ama chielo watiyo gi teko man watiyo go mar ng'anyo kod teko mar timang'o mabulo wach, nikech siasa mar wachon en ga mabulo wach. Adi wachone, awachone bo wijo. Ingen mane siasa man wagoyo chon. Donga kone. Donga kone. Okanyisi kwani nimepidha. Kodi ng'en kisebedo paro ilano, ntie ora mama ne wacho ni jaluo en tajiri mjeuri ginene, maskini mjeuri. Iyongo god to we take. Koro okine ng'ato kaka ng'ano manyalo siri. E piny mwantieni dhano ema mako lweti kateri kama chielo. Kata mna polo mawacho ni wadwa dhieno. Muma wacho ni ka ok Yesu mako lweti ok idonj kuro. Omiyo nitie ng'ano mabiro siri mondo ichop kama Nyasaye no chano ni mondo ichopie. Omiyo kineno ng'ato kata obedo no tin machal nade, to nene kaka ng'ano eme daraja mari ma mondo ichop kama onego bed ni dhiye. To kwasebedo gi paro mang'eyo ni joma moko mwachayogi nitie gino matin monyalo timona makapo amako lwete to biro konya. Nyoro wabolo wach ni bwana ni en ng'ama nyori sero, nyori iketo kama ber, wawuoyo kode maber, wanyisino bwana gineno gimwa mwanyo ni wadwa mnani wakao gini wakao jogi mondo kata kwa nongo 10% margi to marwa wan go kana Achiel. Ber mi biro neno bang'e duong' moloyo, ber mi biro neno kata kwa mitelo matin man kani. To kine kalo keto ne kisera maber to wan koro jo wabolo ni mnawach. King'iyo gik miluongo ni Facebook, Twitter gang'o, inwang'a kijende ma jodu bolo wach kanyo yenyo to wacho nang'o akwende aende. Kako uru sebedo ka un jok ma unie mudwaro, unie joma manyo, to unie muketa ayany mbele, tikonyo uni yo machanade. Okero ng'anyo dhi, kata odhi mna kura 10,000 kende, mano is a negative. E siasa mwantie, any one extra vote counts. Duoke ane dala kama wadaki e gweng' ka, nikech ka begi nitamowa. Adwani mondo ing'ise nyikwa Ramogi Jwang' nutimo nang'o magoya? Bende nitiere duol mane odagi project chenro mar stima ni, to ere kaka nukelo gi kanyakla masani koro un gi stima e gweng' ma ok mar jopawa? Ne wan gi joma notamore. Noluongo nyaka meeting bi luongo assistant chief gi chief gi wacho ok gidwa project. Bigi tamre kitami walo kama nonego bed wakete pipeline. To nitie joma nochiwore bochiwo lopgi bo wacho ni wan wayie ni gini dhi konyowa. Omiyo joma ne oyie ne ng'eny moloyo jok manokuno.
to bangi mangi yieno koro nochuno nyakwa tik jok manie gweng' makata sani kidwaro stima magoya to kigono rodi kodhiambo sim ng'ami gono sim en jakom ke jakom ema miyo power committee mare machung' ni gino madhi mbele to kod wach mar riwruok ne mano miyowa walombo jogo mane nyalo miwa kony mane wadwaro mondo timre nadi mondo wanwang' kony masiro mondo wane kaka wanyalo kelo pesa ke saa sama nwa kelo jogo mane nyalo siro to ne gibiro giwacho nang'o be jogweng' oyie gi gini to jogweng' ne biro to wacho napana gimokel kani e adiera gimokel kani wayiego wasiro to en marwa wadware mwabedo gi kata doko ni nitie joma ne kwedo go ne nitie to ne gitin koro duond jok mane oyie ne ng'eny moingo jok mane okwedo to joma ne okwedo be nodhi ochung' giwacho ni dhana ni dikel nadi stima sirikali ema kelo omiyo ne gichung' tenge ka giwacho ni gino ok ditimore lakini nikech ni wan gi geno ni gini biro timore kod keto kinda gi para achiel ni gini nyaka watim mane momiyo sani wan gi stima to geno kinda gi para achiel gi gendo gi kinda to sama ne watimo ma ne wandiko projects 4 Isiaya County mama goya ni mochopo kama ochopeno bo ohingo moko adek makoka adek mamoka jino otungni bogore ka gilaro pesa omiyo ok ne gichopi okang' mama goya ni ochope to duto ani mana abedo ng'ano mane golo rieko to nitie rieko migolo ne jogweng' to jogweng' koro keto dwaro margi mbele moloyo dwaro margi madhi konyo oganda omiyo ka chairman sa emo ng'adowa mbaka ni wanyalo go to gima dhiera en ni tere kaka nokong'isi mondo ichung' kata ang'o momoni ichung' kane itimo gima kama wabiro go mbaka no chieng' moro nikech kinde tin wach ni mogik ne nyikwa Ramogi Ajwang' ewi riwruok mar oganda wach mogik en ma ka ok wariwore tek mondo ilo ng'ano moriwore tek mondo ng'at madhi lweny ng'at achiel mondo lo ng'ano mobiro go oganda ne to riwruok ok en riwruok gi dhok riwruok en riwruok gi timbewa gi pachwa gi wechewa kowacho ni wasiro to gigo mwatimo kama wantie watimo gigo mondo wasir ng'ano mwaseketo mbele kok watimo mano to mani biro mana bedo lek nene watemo to kwanwang'o watemo ga to kwanwang'o imawaga imayi na nikech ok ni achiel Dr. Odhiambo Rodi nyakwa Ramogi Ajwang' wuod oganda kinde duto ikore mar go kodwa mbaka ka wapuonjore winjo gimomiyo ne waluonge nikech odak e kind ogendni mopogore opogore owinjo kaka gikuotho kawuono miyowa moko kuom gik ma ogendni go wacho kuomwa jomong'eyo loso weche mag lweny wacho ni kata ubed gi jamadar mong'e lweny manade to jolweny motelo negi ng'oyo kata nigi pogruok e kindgi to jamadar no ok nyal lo lweny ni to kata ubed gi jamadar mayom manade mokia pango lweny to jolweny motelo negi to riwore kanyakla chalo morno to jolweny go ok inyal loyo kana chako gi sigand dharna jomoko ne wuoro na wachang'o iwinjo gima Dr. Orodi Odhiambo wacho ni dhano ema mako lwet wadgi kata mana ng'ama tin no nyalo teri kama loko ngimani e puonjruok mawago kawuono e chenro mar duol kete mana ka nikech tich ariyo juma manyien wanachak wapuonjre kendo nyinga Charles Odhiambo e lo wendo na Dr. Orodi Odhiambo ma en Ramogi TV kendo kaka pile tapki bang' ma